Nawacho ni gima William Ruto notimo manyien kanyo nok aneno. Nikech ka kuom ji 11, auchiel gin odhi oduogo. Manyiso ni ikawo jok mane iriembo, kane iwacho ni tich otamo, tichak iduok e tich. To magi e jok mane jopiny okoni ooyo, cabinet ni no, ji ok tim ang'o, ji ok ti, tergi dala te mondo iyierwa manyien. Then e kuom jok michak iyierogi, king'iyo ng'ato ka Migosi Ogamba, ne en running mate mar Machogu. Tichak ikawe tikete mana e ministry achiel manigole Machogu kowach ni Machogu ok ti. To en okil. Ma bende ji wacho ni to kara kane wawacho ni ni manynwa experts, jok manigi lony mararieya, ka en somo to manynwa nigi ng'at manigi lony e weche mag somo mondo iketnwa kanyo biro tiyo tich maber. In iduog ikaw wakili timo ang'owa ike ok wawach ni ok nonyal tiyo tich maber. But kaluwore gi dwaro mar jopiny. King'iyo Debra Mulongo, en daktari ndiyo, moitimu ndiyo. Tiyudo ka odiochieng' molande godhiambono eka koro chulo pesa mondo nyinge obed e list mag dakteche mopuodhi mar tiyo e piny Kenya ka. King'iyo Rebecca Miano mane jatend migawo mar weche ohala ma koro oket Attorney General. To kinde mang'eny bro wachone ni kata bed mana ni notiegore kaka okil, pok o practice kaka okil kuom mahingo higni pradiwa 20. Koro bende giwuore ni to obro nyalo tich nade. So nitiere gik ma William Ruto notimo ma pod nyiso tok tek. Ma gik mane japiny dwaro mane nyithindo gi wacho ni cabinet ni ni rach, wuoye oko. To bende kona yie kodu. Cabinet na ni pok osetiyo kaka timo ang'owa dwarore, atero gi dala gitimo ang'owa giduto. Dobedo ng'ama ber to dokoni ooyo, e cabinet na ka e asetimo appraisal tayudo ni ji auchiel gi to tiyo maler gin ok atim nade ok atergi dala. Lakini mariembogi abro bedo gi nafas mar timo ang'o mar loko. En oriembogi te. En oriembogi te. Ma ja Koro juma achiel morumo ni Professor Kindiki ang'o motimore, ang'o motimo manyien? Penjo bedo mang'eny. Ni to bende gini notimo nodwaro koso notime ni yor siasa ni nitiere jok moko manoyiero nikech ng'ato nokone ni an kana campaign nabiro gatonga. Koro nyaka iduokna atonga na ni kopong'. Koro kane osegologi kamano ne miye nafas mar offload jomoko manotimo ang'owa manoketo kanyo ni yor siasa nikech nochulo gowi. To 11 nang'o? 11 nikech maling'ling' bende wachonwa ni ne nitiere kweth josiasa mane bende nonego tim ang'owa donjie motenore gi korka Azimio koni. Inyalo paro e jumano weche nobedo mang'eny mar Azimio nitie iye, Azimio onge, ma nyaka wawacho ni nitiere Azimio tieng' diriyo. Azimio in government gi Azimio in opposition. Motelne gi Kalonzo to Azimio in government otelne gi Raila Odinga. Nikech niwacho ni Raila Odinga nitiere kaka koro oseloso gi jatend piny Kenya ma gitudore ma giwinjore ni ber broad based government ni, government of national unity, jo Azimio bende nyaka tere ang'o e nyinge moko madhi bede e cabinet. Koro emomiyo ineno ko owal 11 nikech koro nafas modong' iwacho ni koro nomiyo jo Azimio ni un bende koro timuru ang'o? Miyauru list u. Nikech nawacho ka nabro loso sirikal ma broad base. To nikech pogruok nobedie jo Azimio ka inyalo paro ka tulo muoch Jaramogi Oginga Odinga Foundation ka idwa land ni Azimio ka ochung' ni koro gin ok gitim ang'o ok gior nying moro amora ka sirikal. To kata mana chieng' tich abich no ka jatend piny pok oloso to Kalonzo giri owuok, Kalonzo Eugene Wamalwa gi kweth gi Azimio in opposition. Magi wacho ni list moro amora mibro landi ka nitie ng'atwa moro amora to ng'e ni ng'ano odhi kanyo kien ok en Azimio. So mae ema miyo jatend piny ne duogo chien to koro koni kara waland magagi mondo unamiu nafas uwinjru to kusewinjoru tuorna list maru mondo watim ang'owa mondo koro wabed gi cabinet ma complete. Para ane ni nyithindo gi be nokoni ok wadwar ji 22. Kaber ahinya to cabinet onego obed gi ji 15. William Ruto osekwonge 11. Obedo government of national unity nade? Kaw oland ji di cabinet ne ji 15. Manyiso ni kweth moro ni dhi yudo ji adi kende? 4. 4. To kochako temo nodwa keto 22 ni jogi bende omiyo nafas 11 to kendo nyithindo gi bro gomo bro koni ooyo. Gima wakwero en ni jogo ng'eny. Tijni inya tim gi ji matin. So William Ruto ni kama tek. En kama tek ahinya. Emomiyo lendone mar ji 11 ni nonyiso signal mokwongo ni an asetimo kara. Jok mane atudora godo wide consultation mane owacho chande bende koro otim ang'owa otim kargi. Kargi. Mar ariyo odhi oduogo 6 gi bende okone jopiny ni anto jogi magi e joga. 6 gi e joga. 5 gi to samoro koro nikech Rigiji bende ni kanyo, Mudavadi bende ni kanyo, Wetangula bende principal kanyo, bende koro ikonegi ni timuru ang'o, chorra uru ng'ato achiel achiel mondo watim ang'o, walos marwa. Koro modong' to mar jo broad based gi emirito. Odhi oduogo. Odhi oduogo. Odhi oduogo 6.